Unionist nitie Kenya ka, onge ng'ama osetamoga ng'ato chung' Atwoli. Unionist mantie Kenya ka, ang'o mamono gi chung' Atwoli? Nikech Atwoli does not impose himself. He goes is a product of processes of election through union. Ang'o mamono unionist moko wuok oko mondo ochungo kode mondo ng'ato oyombe? Onge tiende goyo koko gi oko to ka sa participation kamigole leaders mag kotu to jo Kenya monego bed ni wuok machung' Atwoli onge. Koro ka onge ng'ama ochung' gi Atwoli, Atwoli odhi mbele gi tich mondo otel ne ji. To ka ngima samoro nyalo tame nikech tuoruok yore mag nyawo mar del, then mano to anyalo kwaye ni kowinjo mano ni dende pek to onyalo step aside. Lakini nikech higa to adwa kier matin gi Mheshimiwa Full Network, nikech kata king'iyo kata mana sako mar bunge motiye sani, bing'e ni jotend Luo moyier e bunge, kiriwo gi chiegni abich auchiel kuomgi, chiegni kiriwo hikgi dhi higni 400 gi wiye. Koro mano ero aparo ni mano ero ok onego bed ni on age. Ang'e ni kwanyalo chako nwatamore. Twak kotenore kod higa gi terms manego bed ni ng'ato tiye, en twak ma bende wanyalo bedo godo nyaka macha to ng'a, nikech bende ang'e ni nitiere paro mamoko ma bende nitiere jomoko ma bende dwaro ni jatend piny Kenya bende bed kuom thuolo mar higni 25. Neno Barasa nyoro bende nowacho ni jatend piny Kenya onego bed ni tayo piny Kenya kuom thuolo mohewo kata mana higni 50. Ang'e ni mago twak ma bende kwadonje sani ok wanyal tieko. Kennedy, in bende oneno pachi kotenore kod ng'anyo mar lakteche kapok awinjo kuom welo mamoko man go. Erokamano ahinya. En a saddening situation nikech one, somo mondo ng'ato som laktar en higni mang'eny, and aparo ni wan kaka oganda jo Kenya, mistake manwatimo kaka piny Kenya ne en sama nwa promulgate